Pacho. Live chenro mari mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono niri Nyasaye otimo nang'ono mar bedo koda ka gi migosi William Angul. En achiel kuom jomi nyaluongo ni pioneers mag devolution, to nikech notiyo ka telo mar devolution kore kane nyathi ma nyabogno ma imako lwete mondo mi chak wuoth. Ne gimako lwete giweye kano wuotho, jopiny noneno mondo mi ng'at machielo odhi kod nyathini eri mbele. Nyathi ma devolution e tel nero mar ugatuzi manokale katiyo mar 2010. Onene nade kaka ng'at mantiere gi oko pile pile wang'eyo ni ng'ama ni tok pap neno nyaka kona mogo marach ka achiel, to gi mano ero motimo maber. To ginene kaka jok mane ok ochako dok kendo, koso ginene objectively kaka jogo eko masani tiyo koso ok ti. Machiegni mheshimiwa, idhe nade? Erokamano. Yes, wuod rieda piny motimo maembe ka achiel koda gi rech. Maembe pod nitiere? Maembe sani by dwe mar 12. Yes. Maembe biro bedo ni osechako nyak sani. Pod nitiere mana mathoth. Pod nitiere. Mheshimiwa William Angul, in kanye? Jopiny penjo kuma intiere, ilal kune jaduong'? Sani to antiere, an East Assembly. Yes. To Kisumu bende adake. Atimo businesses na kidogo. Yes. An japur bende mar niang'. Ipuro niang'? Ipuro niang' kanye jaduong'? Moro ni Chemele. Ipuro niang' malo koniri? Asepura menga kata kane pok abiro e siasa. Ema nitimo kata chon? Yeah, but I was working also. Yeah. Mheshimiwa, nitiere penjo mathoth ahinya ma ji nigodo. Iwacho ni un jogo eko ma samoro ni oko mar pap niri, to bende una opira podi. Ka ong'iyo kit telo nero mar devolution, in ng'ama notiyo ka kore katiba nokal telo mokwongo chande, ma kore ka nifuono gik mang'eny to kod sani iri. Bineno ka devolution ose achieve thor mar wach mare? Maron. Yes. If I can say devolution was a very good thing, manonego bede ni konyo japiny. But kaka ne wachako maber, kendo ne waparo ni dhi timre maber. But so far kaka ne odhi sani, ok chal na odhi maber. Because when we started, let me give an example of Siaya County, where I was working. I was an MCA from East Assembly Ward in Ratil constituency. We started in Siaya County. Kiketo gi dhulume ne matin dana moro neni kaeri bolalo wacho to ne wachako wuoda ne kada nyakwara ni ne wachako county. Yes. Wa Masiaya. We were 30 elected members of county assembly. And around 18 members manobedo nominated. Those who are ladies mostly. Because most of us, they were men. All of them were men in 2013. Yes. But Aaron, kane wachako Siaya, pesa mane miyo Siaya was only about 4.3 billion. 4.3 billion. Yes. Mane mwana chako good devolution Siaya. But Aaron, yes, you know very well, kane wachako, there was a by-election mar governor, Colonel Rasanga. Yes, mane gidhi Riran kod Oduor kendo, and we lost around close to 1 year. Kapod ne warito, because development ok nyal chakre ka siasa bende pod dhi mbele. Ka siasa pod dhi mbele, to governor wuon bende manyaka execute that development goals. Aaron, actually the pioneers, we actually worked for about 3 years only. Yeah, only 3 years. Because we started in 2013, 2014, that was wasted. 2015, 2016, and 2016, 2017. Igamogik bende siasa chako biro. Yes. Though we passed the budget, ka there was money, of which those who were elected were supposed to carry on the development. Yes. Okang nawach ni those who moluowa gisetiyo maber. And if I may say, in East Assembly Ward, during those 3 years, I have 5 sub-locations in
East Asembo Ward. Yes. That is North Ramba, South Ramba, Omia Malo, Omia Omia Diere, and Omia Mwalo. Mhm. During that time, the development we were given in any health docket is on county government. There is education, ECD, Agriculture, and there is even transport also, roads and the rest. Tinderi county team county team, yes, to be national team. Around so far kaka ne watiyo okapani ngato nyalo dispute because never in fact let me say about that 4.3 billion we as the pioneers we insisted because the target nani at least the development goal yakami million about 30% of which we did. Yes. First 2013, 2014, never mio each ward 29 million, of which we passed in all the wards. We were following and things were being done. Even if you ask Olvela Rasanga, yes, he will. You can ask him also that those who the MCS that started the NCA county, how was their performance? Me, I can say I had 29 primary schools in my ward. And this school de Pirario Gochico. Yes. A ward na Maista Sembo. A ward na Maista Sembo when I started Kana Chako. Nagero ECD. Agero, Inge St. Lazaro. Tramba. Na Chako Boch, ECD. Of which this ECDs never budget with 3 million. Nagero Kamalumbe ECD. Agero Kanyichudo ECD. That was in 2013, 2014. Moroma ni yawe school mana donara ni hilo unikanya? Kaminogedo. Okay. Those ones came later. Another year, in fact, in total, now I can say to ECDs made a party in those 3 years. Omia Mwalo, Omia Diere, Omia Mwalo, now I can say ECD Makanyichudo and Boy. Mheshimiwa, adwana dhi kodi gik ma okotimore makare. To kapok adhi kanyero, seche mwawacho ni ineno ka telo masani iri kata MCs masani giki okine ka tiyoni kaka ipano bende gitiyo kikompea kaka unwende gine utiyo. Iwacho maeri nikech gie sani in oko jopiny ne okoduoki kendo nitiere lit moro koso mane gimineno kigotoch mari. Aonge gi lit gimaneno ni for the last we are in the 4th year. Yeah. Odong we are in the 4th year. See, this is now 2021. The current financial year Masani. Yes. From 2017 to 2018, we left when we had already passed 30 million. When they came in, the 2018, 2019, they also passed a budget of 30 million. 30 million kendo. 2018, 2019, they reduced the budget. Gigole 30 chande. Gidoge 50 yes. million per ward. Right now, Nyawinjo ni 2020, 2021, Nyogi got a budget of around 20 something million. It has not reached that budget. 30 million. Yes. Koro, what we are wondering, I'm not in I'm talking on my ward. I don't know the other wards how they are, but I'm seeing that in my ward, I've only had an ECD, one ECD at Kokise. Mheshimiwa, in ni meja eweche mag ECD, Of ECD alone. Okay. I was doing across. Yes.
If you go to Papotere, Yes. you know Papotere, Ang'e next to Papotere. Abidha. Ang'e Papotere maber. Papotere, Yes. nawe kase kunya boho. Kama pi ng'enye Kama pi ng'enye. chendo kiwuok kameto kiriri. Yes. Ticha Papotere You asi see twenyo a kiri borehole Abidha. manokuny kanyo. Yes. During my time, manokunye. Nawe kata kase kito pesa manitimoga, manitiekego. They did not follow until last year kanya neno kakoro kete to sola moketi bende koro the intended purpose ok nyal go pi. Mano mina penji ni jatelo ka jatelo nitiere gimo chako godo. In ni chako mari gi weche mag ECD. Okay, ECD alone. Te mani chako godo, ACD e borehole to gi moko mitimo gi kodong. Nyaka health center. Yes. Jatelo masani bende seche moko gik moko mochako godo kapok obiro mondo mi odonje weche mag ECD gik ma samoro sete machiel kende. An pod ok aneno. Avol ni sin barabara achiel. Barabara achiel mobaro around her place in North Ramba. Me, I was doing them concurrently. Atimo gi both of them. Nekeo kumora mora. Kamora mora obed ndara, obed pi, obed health center. Natimo both of natimo all of them. Mheshimiwa William Angul live during our time also. Yes. One the pioneers. Yes. Actually, Nyamreru was ni chon ne ok yud gango. Yes. Nok yud pesa. During our time, ne wa make sure ni Nyamreche, nikech ne waneno in the health department. Yes. Nyamreche play a bigger role maduong'. A scale mar 0 to 9, 0 rach mogik, 9 ber mogik. Jatendi masani kata ng'at mano kawo kuomi ene percentage adi e tich mare? Okane. Honest ranking. Okanyal miye kata 3%. Okay, nyalo kete adi? Maybe 2% or 1%. Mheshimiwa William Angul wacho ni Haron jatelo matiyo sani e kom nero mar East Assembly Ward en ng'at ma kapo nono ni okete ratil mora mora to nyalo miye 3 kata mana karach tariyo e atama nero monyalo. Wacho ni Haron gin ne gikalo pesni mathoth mokalo to telo masani mar MCS Masia noduoko pesa ne piny bedo nyisa ni Haron okadwa loso MCS te loso mani low kama atiye. Janeno malo TV mano e kaka watimo ko jobweche gi mag Kuku mar Wach to adwaro mondo mi wago toch kama chigni kodi kama dhodi kanyero. Kawuono ni wantiere East Assembly Ward. Chieng' machielo ok ng'iyo kod obro bire dhodi kama ini wuon intiere. Mheshimiwa William Angul molo penjo maduong' ahinya mheshimiwa. Ka ing'iyo geno nitiere pod nyalo losi ang'o ma nyaka tim mondo mi East Assembly duoge tiende to pod ine papur duogo manyo kom ni riko sene weyo chuth. Mak mano kik duoke bang' yer machuok kende aduogo telo mare machielo ni eri Kuku mar Wach e Lulu TV. An Haron Otieno. Machiegni janeno mar Lulu TV telo mari mar chendo mari mar Kuku mar Wach odiochieng' ma kawuono ni wantiere kod Mheshimiwa William Angul en MCA mokwongo mar East Assembly Ward. Kano chope yiero to en wuon jopinyno ni mondo mi obed thenge matin gimogo toch kumen to telo mar Devolution ginene nadi kaka joma no chako nyathi ma Devolution nieri to gi jogi kuma no kawo nyathi kawuotho tich tiyore e gweng' ma oae kosok tire to nikech in bende chieng' machielo wabro bedo ka Kuku mar Wach maro wabro go touch e gweng'i e dala ni kendo kama intiere. Mheshimiwa noweyo kama wacho ni jatelo matiyo gi sani nyalo miya tamalo 3 ka ng'eny ahinya kendo ka nitiere piny mogik atamalo 2. Bende nitiere geno ni telo mar East Assembly pod nyalo dhi makare ang'o ma nyaka tim mondo mi japiny one nosuru ma ochulo chande ochopo kare. Ka bende wang'eyo ni MCA eno nyalo mana goyo toch bende nyalo mana dhi godwa ne piny mondo mi gige kotim to executive ema nyaka ket gige ki e kare mondo mi timre. Yeah, Aaron, I think all of us, executive is headed by the governor, and the assembly is headed by the speaker, plus the MCAs. But the buck stops with now wache ni wach dhulu mondo bidana moro winji Duto te chakre gi jotelo motelo nwa county. Yes.
an elected MCA nigi duol. And in fact, the MCAs, they are gin gi duol mohingo kata governor, because whatever they are, if it comes in the passing of the budget, it's the MCAs who are passing the budget. Enemo kalo budget. Ginema kalo budget. And sami kalo budget ni, okinyal kalo budget ka ward su to onge gimoro. Unu nyalo mana bedo recognized ka gik moko timre e wards. To ka onge gima timre e wards, ma uwe pesa te odhi kaka executive, kuro timo go gimodwaro. Donge mano kuro onge gimikonyo go japiny. During our time, one ne wakaso, I was in the budget committee also. Because professionally, I'm an accountant. Yeah. Ne waketo the executive on toes. Ma ok nonyal kadho budget moko miyo wa pesa mitiyoge development award. Ward no ema biro golo MCA oko. At the moment, giwe aliwe maonge gima timre malongo mana sena. Iparo ni MCAs ema ok tijgi. They are not doing their work. Giduto te koso mana mari kende. No. Yes. But now kakoro, I don't know, other ana wacho mara. Yes. Mara wacho ni MC mari okeneka timo tije makare. Okaneka timo oversight makare. Nitiere ng'at mawinji sani ere kendo neni mawuok East Assembly Ward mari. Openjo ni to gik ma Mheshimiwa William Angul asegi samoro gin adiere monene no wuon. To openjo ni bende nitiere geno lokruok nyalo biro betie be ise manyo MC mari matiyo sani mise ni oyo kagi ayuak nie magi ma okete milos kode funerals. Yes. Warumoga kode asepe kata joge ma close. Yes. Wasebedo ko in kao simo mari tigochi kechini wuon dala in men telo gini mokwongo. Nyathi minyuolo nyakine kaka dongo Mheshimiwa Gilor makende. Nyakingini oyo nyathi na nyuole agoleka tawe lwet ngane nyathi no birito maber nikech in mano chako kodi. Pokta timo mana gone simo. Yes. Okahero ga miriambo. Lakini walo umuga kode. Tingeni ka ngama ka oyieri to nitiere ngama no kuongo yiero. Nyaka ngeni in fact the best she would have done, oluonga kana oseyudo kom to ne wabet kode ta konene, these are the projects manaweyo and these are the monies that I had already put in the budget. So can you follow them? Koro tamre luongi ibro manye koso gibimanye. We always meet, we meet a funerals. Yes. Abo luongi, abo manye one of these days. Okay. Yeah. Well, was called because she's a lady, we always talk, kawarumo kode. Tabu luonge monda page because the projects manawe we need Assembly were many. Ango manyaka tim mondo mi East Assembly bed kare. Gima nyaka tim around. Yes. Aparo ni residents of East Assembly kata recently nyocha wan gi issue mar water. Kata sa at the moment maloso ni. Nyocha pio biro de chiel kende. Ing'e how East Assembly is. Yes, ang'eyo. Ng'ama na Assembly be ok nyal yudo pi to dak e dho nam. Nyocha winjo noselos pump. Sani to kata pump kata pi onge East Assembly kata maton kata chiel. Imagine koro mano to japiny koro bedo satisfied nang'o. Because those are in the dockets of county government. Okay, in the docket mar national government. Monego be ni MC ni ridhi Emma follow lowon to ang'o matimore e executive. I'm telling you the truth. Yes. I was at home yesterday. Antie dala pile. Onge a drop antiere gi pinya ke dalana. Onge a single drop. Nchera gomba ka jal moro dwa manyo kom mar Bondo constituency. Iluongo ni Migosi Charles. No nyisa ni onge pi e kom Bondo. Mano ng'ato nyalo wacho ni ok en tabu achiel ge mar East Assembly en gimo mako county masiata. But what are they doing? Because they are the MCAs who are elected. Gine maginyalo page, and I cannot go to Siaya and ask. Di bede kom mar East Assembly kawuono ni. Da dia page. Ang'o ma di timo pogore? Da di koro piusi biro. In sure. Hey. Da bede kom mar East Assembly ward kaka MCA mare Mheshimiwa William Angul. Wacho ni haron de pi nitiere gik mositimo maricho gieki de onge. Percentage mari do chopadi 0 to 10. Okanyal mera percentage kenda. Yes. Joma natiyo negi ema nyalo miya percentage. Mheshimiwa iduoge pap koso kiduoge. Pap tabiro duoge. Yes.
nikech kata kaka na otimore ok ne I know ni ne intiere during nomination and niwinjo ni ane manolanda the winner during nomination kaka gik moko nobedo kaka party wa nobedo ing'e kaka party nobedo kamano manadhi nyaka court mano ayalo nyaka court ok nayalo gi mamani ne namba recha nobe ong'e ni nayo ok inyal luongo mheshimiwa ni mamani jadong nyaki address gi Honorable Judy Honorable Judy Patel yes to and mama all the same and mama and in fact wa gerega kode nikech bende we are a bit related with her koro gik moko nosetimre kamano an nasewe in good faith koro jopiny pod nigi geno koda kaka winjo ma inie papi duogo abiro duogo gimoro achiel mokethore e ward ni sana miwacho ni kichopo ni temi kongorieyo kata momiyo jopiny mawinji sana nyaka mi gimokethore e ward na sana madhi kuongo chakogo en ECD projects manaweyo 2017 mapod ok otieki nyaka sani in all schools dikoro ni nyocha nabedi ECDs dikoro dagero te ipa in 2023 kapok omulgi but we are, how many years have passed awinji 2017 18 nokalo 19 2020 how many years igni wadong igni ariyo how 2018 2017 2018 emano dhi yiero August but we had already passed a budget for that yes that was 30 million 2018 2019 ochako kad 30 million 2019 2020 ochako kad 15 million that is how many millions 2020 2021 how many they are 4 years koro ECD en gime dhi miyo pek mokwongo adhi miyo priority mondo all the because in fact allocation a sub location like Omiamwalo koro dong ECD achiel kama ECD ng'enyie en Omiamalo and North Ramba ema pod odong karibu Omiamalo dong ECD karibu 5 North Ramba be odong karibu 5 auchiel achiel kuom gik manogoyi kani ne telo ni keto development mathoth ahinya malo kori koni eri to mwalo ne jwang'o en adieri koso miriambo tidhi loko koso malo koso na jamwalo edi keto area ni thothie gi dongruok mopogore kuonde mamoko mano kiaye ok apar nikech aparo ni napogo gik king'iyo kata yore mana payo the longest roads mana payo were in North Ramba bende gero ECD Nyilima ECD nagero kama nogero Nyilima not Nyilima Ralieo nagero ECD igeda Aduoyo no Aduoyo I was looking it in the sub locations Aduoyo is in sub location of Omiamwalo ibol moro kama yes kana sibulo Ralieo kuro kunanyal gero Aduoyo I had to go to Wera fair enough mheshimiwa mwana wayieni godo kana dhi Kanyichudo kana dhi Omiamwalo I had to go to Kanyichudo to then achaka dhi Boi dakika anno ka director mar iso dong ariyo kende los gi mheshimiwa Judy Karkaire gima Judy nyaka tim maka ok otimo ne ni ber mondo mi idonge telo mondo mi mheshimiwa Honorable Judy Patel ni projects mane odong nyaneno kochako timo achiel ariyo oendelea mondo tiekgi kechi next election we don't know ng'ama chielo be nyalo kawo to ber ka project because these are government monies kose ketie pesa to ber ka gibedo completed mondo jopio no timang'o oti kodgi mheshimiwa sani tiere dwaro mar mondo mi pesni joma nosetiyo mowuok e telo mondo mi pod dugi moro matin isiro mondo mi pes japiny kawo mondo mi joma samono otie rietha gi pesa gi mauna chiel kuomgi wano kapani wan Aaron kadwa wacho kanyo actually wan mwasafa the most especially the MCAs man the pioneers because one kata chudo noko chulwa the last 8 months that we were supposed no nego year 2013 March we were our term was supposed to end in 2018 March
ok ochulwa pesa nyaka dakika maloseni. To kata MPs nokochul. I don't know, the MPs ok ang'eyo nikech MPs to kema kadho pesa. Ana lose lawyer gi MCS mang'eyo. Okay. Mawetena mane pioneers. Yes. We were supposed to be paid 8 months. Mondo kwa tiek the term. Ok ochulwa nyaka. Dongo be nokutiyo. Ichulo gima nuongo office mare. But what was the constitution said? Constitution nowacho. Mheshimiwa kana aidho gari madhi ka, talor gi ka, donga chulo pesa mar kama chopeni? Hapana. Term contract mane wakao, it was supposed to be 5 years. Wach mogik masamoro ka piny jedwok, midwa nyiso jo East Assembly. Ana dwa nyiso jo East Assembly. Nigi beda patient. I'm always with them. I'm always with them. Obed ber, obed katarach. Wan kodgi. William Angul poduoge pap. Poda nitiere. Ging'eyo, they are aware ni poda nitiere pap. Ok en gima ipando. Yes. They are aware. Ging'eyo ni penjo mana Mheshimiwa Judy Patel. Yes. To ng'enda Angul to pod ang'o? Pod nitiere. Mheshimiwa en ODM Jubilee koso wipe miduogo. Jubilee. Last nyocha podo ka make a decision. But I was a life member mar ODM. Ni in my sense anoki. Yeah, ne ana life member mar ODM. Pod an gi certificate mar my life member. To nadhi kane wecho ojigaji ni to no wadhi e independent. Independent en an individual. So podo ka make a decision ni kanye. Okay. Do Riti jadong. Korona wacho ni gigo mose. Mano kanyero janeno mar Lulu TV ne en chenro mari mar kuku mar wach Mheshimiwa William Angul. Wacho ni Haron ok dhi maber, devolution o fail molocho to kama wuoke, to wacho ni geno nitiere obro duogo mondo mi onema giko. Apenje ni to intiere kod late ni noko yieri koso, nyisa ni Haron aonge gi late mora mora, kata kamano piwa ng'achwer kaneno ka gik mana chako mondo mitim ok otimore to pesa no kalo 30 million, 15 million to kod 22 million jawinjo mar kena kachiel kod janeno mar Lulu TV. Nyinga en Haron Otieno, wachako dogwa time kendo chieng' machielo e chenro ni rimi ero gi lala kuku mar wach. Kawaro Mheshimiwa.